janyuol ka janyuol ma wati kata kod ranyisi omiye nyithindo adek capacity maromo nade monego bed ni miye mar mondo mi orit nyithindo gi makare kaka foster parent. Mano bedo gi case by case. Iyo nitie gimo milongo ni case plan mang'iyo ni family ma nyathi dhie ni en gi nyalo maromo nade. Sometimes ok en pesa, sometimes en a skill. Ni parent dwaro skills machalo in a certain way mondo rit nyithindo gi maber. Not all of it in poverty. Sometimes en ng'ama tuo nikech wan gi a lot of cases ma nyithindo mano bedo abandoned or orphaned nikech jonyuol ne tuo mok nyal rito nyithindo. Wamiyo gi medical care, wa support gi kamano. En case by case. To mano e case plan miwinjo cha ni ing'iyo nyathi, ing'iyo family, ting'iyo gima dwarre kanyo mondo migi support. Osani wawacho ni wa include families go cash transfers. Enani cash transfers no tin. To cash transfers no be manyo households matin. O manyo 280,000 households. Wan gi 12.8 million households e Kenya ka. Monego benu ang'iyoga. Kato kwa seng'iyo 12.8 million households. Onego benu ang'iyo ni 2,000 mano chako miyo gi 2012 cha. Be oromo. Sani wan gi inflation, wan gi taxes, wan gi all those things. 2,000 ni be nyaromo janyuol rito nyithindo adek. Ilero kanyo makare ahinya. Ote be naneno ka podi donjonwa mang'eny kae. Ka bende ote moro kae ok onyisowa nyinge to penjo wan kae ni